gineno tich motim to bedo puonj ne jok moko machano wacho weche machalo kamagi. Kamano Cleophas, watumu matin wi NCIC role magi sana en mar king'iyo en mana ni mana regulate maybe gimoro amora ma ng'ato wacho kiko ne obedi in any way o ingilia maybe dhok moro kata maybe din moro kata maybe oganda moko o involve a lot. To king'iyo kata from the east Cleophas ma ok gima nyien ma wakongo neno ni maybe kineno in most cases NCIC gikauga one side, especially miyoga support na joma ntiere on the support of the government. King'iyo in most cases joma yiero chairman ma IDC and plus even the commissioners joma influence it is the government in the office. And when I remember kan ngano bedo appointed roughly 2-3 years ago by President Ruto mano Kefo Mai Ruto emanokele ko definitely gik motimo will definitely have to be in line gigma, but an gima temo wacho ni Cleophas okono bedo timora kamano nikech king'iyo kada the previous commissioner under Kobia no bedo on that time for very long. Even the previous one bende, but now people gin jok moko ma are not firm gimagitimo kada maybe they could be talking. We was very good from them, but now when it comes to now taking responsibility kada maybe team action or maybe make someone pay for gimotimo badly, you know, at the end of the day gino golo mana heroes kanga to make some funny word people like Moses Kuria in before mama no temore bonu sirkal Uhuru ma atemo atini definitely there had been unfairness in from before moko ne bedi mai makore ng'iyo ni koro mar ne ang'o koro ni joma ntiere a broad based kuponi wuoyo to margi ok me that much force to kuponi joma ntiere ok mar sirkal timiyo that much en gima temore. But Cleophas an gima an goro gi confidence and a bit of a system change in terms of management mar Kefo Mai. And from the from the talk alone, I feel in someone who's ready to work, and I feel going forward, Gimanyalo maybe paro maybe if they can do, let us be and Gimakoponi wacho make a statement. Let us go to the very tail end. Moromegian Shwane make an action, be it an arrest. Prosecution and definitely make someone pay for the damages made. Kuro, I have very much confidence and body ni gidi tiyo mostly in these elections because gima kipo we will go election mo biro belakani wana kata kako chalo and before one neno ka election ka biro tinyane ni one neno ka here my is someone who is have to a bit over a clear winner to kinno ka these elections and very much scanty okunyangado kunyangeni ngade win though nimtie rumat moko nyalo bedo Cleophas, but ang'ema bende odhi bedo one of the election modhi bedo very expensive, odhi bedo get a lot of parties involved, obedo gi jok ma dhi wuoyo mang'eny definitely kama ji ng'eny definitely ma koro duondo bedo mang'eny nyaka yud jok moko ma dhi wacho weche ma ochochore nikech ng'enia ka en kama koro ji drive on incitement hate speech mondo at least the main thing man kaka no wacho on the previous talk kae josiasa their main goal en yudo kura, koro they will do whatever it takes mondo miang'oa gi win support mar ang'owa mar jogo kura, lakini gima be pur wamedo kono jogo kura and kada even kada jogo kura alone be nyalo make hate speech ntie gik ma leaders gi nyalo influence ng'ato, koro leaders can make to gin tipo will godo gin joma nyalo yuda very easy protection from the government gi jotiyo gi pesa gi or maybe their network, lakini kuponi japiny mamalo kucho emo make even a single hate speech mowuok into the public or be a very bad thing to them. Mogi Cleophas NCIC king'iyo from the body ntie the commissioners manegiloko ma we have very high confidence kodgi ni election ka dhi mbele kama definitely mang'eny to dhi timore, lakini gima nyalo kwagi ni please kuponi maybe ng'ato wacho a certain speech manyalo maybe definitely ma is not good, please wataka equal action nenga bedo wacho on the other camp being ng'ani tie sirkal the way I don't believe ni maybe ng'ane poko bedo call this time will come mondo milunga, lakini let them just take the necessary action required ne every particular individual kuponi otimo gimoro they can even go to an extent ni ng'ani motimo maybe a particular offense
bar them from vying. One of the biggest manyalo scale a lot of jimangany son of from Angoa continue to follow that same thing with bad path. Ok nyane ka gimen siasa moro madonje nikech nyaparo kinde moro kante jok mano bedo gi lweny tulo e gwengi wakili mano Kasipul kendo noluongi IBC mana achiel kuom independent commissions gi mantiere to